En juma manyien, dwe manyien, odichieng' manyien, chieno en osemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu gotongis. Ang'o momiyo ng'ato nyodhi Rusinga mobagowa. Iwinjo? Odhi Rusinga kende, ochiemo kende, guko yie. Ometho kende, otho kende. Otho kendo. Etho. Otho no tho koso tho na. Tho, yani etho, metho, chiemo, tho. Iwinjo? Obagowa lakini wawene Nyasaye. Jampa be nyocha yelo. Jampa nyocha yelo. Maruma kendo duogo mane wang. Jampa nyocha yelo. Factory setting. Iwinjo? Jampa nyocha yelo. Sanian oloko kala en green. Wasemoke kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu. Koro MC Jakakamega mawuodo. Okan MCA. MC. Koro dongiche da bedo mheshimiwa. Iwi kase yudo degree. Yote wasi advice ni chakgi MCA. Koro sani graduate from MC to MCA Jakakamega. I'm still defending my thesis. Order. Watch degree bro bile bang. Iwi 2 weeks. Poka defend thesis for 2 weeks. For 2 weeks. I was on quarantine. It's okay. Koro woda bandu. Yes. Wood pinje. National politics. Mokuongo. Weche mag 2022 elections. Yes. Wangi Oka. Oka chala nying nini? Oka tena ngo. Oko Kenya koso. Oka. One Kenya Alliance. Kinyo kwano bineno gima neno ni? Yes. Binene. Kiko kwano. Oko tingo weta, madividi. Yes. Mangidi. Ge watermelon siep ni cha. Kalonzo, His Excellency Kalonzo wa Musyoka. Haina hata hiyo ni chauwe. Wewe wacha kuingilia wewe usiingilie Wakamba. Sisi ndio tuko mbele. I'm apologizing. Kalonzo watermelon alikuwa Naivasha kuona Safari Lali. Ni Kalonzo. Okuinyira Safari Rally brings us together. Okay. Together. Money is okay. Koro jogi. Sanya winyo ni koro gidwa uromo kanyakla achiel gi wacho ni kwan modo agoyo en ni wariuragi Baba ge His Excellency the President. Yes. Benyalore. In fact, in this whole scenario, Baba is the determining factor. Baba and the determinant. Common denominator. Manoja Wangapala High School. The determinant factor. All these people need Jacom. Kalonzo nyocha wacho ni I will be mad. He will be mad to support Baba for another term. Obedo mara ni wiye biro maraj ko mad namo. Kasto Naivasha to Jacom manto important lawyer. Anano kacha kide Naivasha go selfie jadi. Baba mdogo. Yes. Ge Najib Balala. Koro situation ni Kalonzo mano ngizo Baba ni bana mimi tafutia hata kamulembo. Baba noro wako shati ineno designer mar Baba pek. Ne sati malich. Oyengo mari his brother. Pa mailo ni sati mawuoyo kende. Oburu de Dr. Buru de donje kanyo. Yesabu doctor tere. Don't need the next time masia. It's okay. Koro kinyo kwano ni maduong. Yes. Kata kwano ni kinyo matut. Bodi konyo kwano wacha. Iwinjo kwano kuma de 2022 angiso nono for free. Baba. Yes. His Excellency right Dr. Raila Amolo Odinga emadi determine who becomes the president. Not even the incumbent. Not even Baba mdogo. Because Baba is in the kitchen cabinet. And more advice Uhuru. Iwinjo omio Baba is going to determine. Emomio Kalonzo Girosi komana ni atuwezi ko support, we cannot. Gideon wacho ni I support adokir Baba. Kechman Gideon wacho ni anko kwa maduong. Yes. Raila Amolo Odinga Baba, His Excellency, Doctor, is the candidate to beat. You cannot underestimate Dr. Raila Amolo Odinga chumali to kwanyal mako gilwetwa elections ma Kenya. To koro jogi is nyacha osiepni cha ngeni en watermelon wangi. Mano mana pache, mano kite. Iwinjo? To koro erika wanyalo trust. How do we trust him? No, enimi mana position ne. Mane. Kalonzo watermelon. Mudava den lukuom, iwinjo Mudava onge stand. Ilongo ni omor. Ngich. Koro kinyo line up no yo mache kwoti kuka. Yes. 2022. President His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. VP anga. Bedmos. Iwinjo we are looking at the bigger picture. We can have a vice president. Bedo lost line up ni. Kwanza wangi yo gender balance. Wanyalo kata kao ngane. Mama Ngilu. Kome.
Komi. No, iketo gino. Olo wakao Martha Karua. Kisomo slogan gi. Awinya kisomo slogan gi. Rarua. Iwinjo. Karua bengani en Mluya. Makanya. She comes from Vihiga. Inikia kata politics one. I tell you these things. Since when? Manyar Kirinyago be. No. Since when? Ona winji. Baba Jaluo. Baba. Baba tok. Otiende na bongo. Otiende jana rieda. Otiende jam matungu bwana. Iwinjo. So Karua okunyal mawa jowa mwangi gi tiende ni mago joturwa. Nikoda loka bang. Oktimre ba. Ngatu en kidero. Iwinjo. Omiyo 2022 Baba did determine who becomes the president. Odi be the president. Bedmo. So kawacha no kodi bedo. Dongi talo ngama kwedo. Anda kwed bwana. Ako so yin. Ori. Jo central ema pigo so jo mabe. No ni okiyudo waonge wasewuok waseipo bas madhi kana. Kana nwadhi chopo bwana gi Biblia. Indinga Kamino go dere. Iwinjo omiyo 2022 line up. Baba president. Deputy president 1. Nyalo bedo gariyo. Kain maro yuma. Gender. Let's look at gender. Mama Masa. Ngilu Ukambani. Iwinjo. Second vice president. Second deputy. Second NTA. Gideon. Prime Minister. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Iwinjo. Term rumo as president, not as prime minister. No bedo prime minister kule. Iwinjo. Deputy prime minister. 2. Ali Hassan Joho. Bedmo sabiro kanyo. Second deputy prime minister Wycliffe Ambetsa Oparanya. Bedmos bodakelo ni esa. Mudaba dibiro minister mar finance bwa. Finance yote trillion. When president uchakomie finance duong bwa. Finance ofuko pek bwa. Iwinjo. Wasemo Kendolian anomoni makoyo MC Jakakamega Spandita Safugoto ngiso. Wadok turu. Nyoche ka watiyo ka wach mar wuod Tongaren. Mo watiko mo weni wasitieko. Manyaka jaodo guoko ko iluongo ni Nyarapala, Apala Nyalando. Mo wacho ni an ang'eyo wuon para, ang'eyo. Pok watieko wach Tongaren ni. Okubidonjruwe kodwa. Wan walio kwanza intini gothum. Tinde gothum. No. Because agoto momia. Wache gi Michael Jackson ni morwako movie. No. Ineno gimirwako. No. Magilepa designer. Kisumo be irwake sweater. Iwinjo. Mo sweater bwana. Vashasi. Iwinjo. Kichangeni kiaga na kiframe. Atiango vasha. Jago rwako no vasha. Wuod Tongaren. Yes. Jaode nchugo kokelele TV. Mo wacho ni okadwani ukompare jaoda uketera til moko winjore. Yes. Ang'eyo property mwandu jaoda. Mano is the role of a wife. A serious debede wife majaluo. Ijodo. Okine kata internet. Thriving duos. Okinyani kanwa mwandu. Kuro sani. Uchakubuko rigi Lusaka wuod Bungoma. You cannot just call Lusaka like that. Okay. Respect Speaker of Senate. Yes, he was an administrator. Kenneth Lusaka. First governor, ilo ni pioneer governor. Yes. Bungoma. Omiyo watchman mambo yote. Usicheze kikidara watchman. Usidara watchman. Game mano gore kacha. De moro achano nyar kanye. Obukore ni speaker mar Senate apinyi. Okay, luonge gi respect. She's a watchwoman. No, I'm not happy. Enamo. She's a watchwoman. A watchwoman. A watch. Mano kana nyarturu. Mano nyarturu. Aparo ni Lusaka no miyo gi salute. Kora buko ndoro child support. Nenya tepo konyuol. 25 million. 25 million. 25 meter. Yes. It's allowed. Mungacha nigi pesa. Apinyi. Okay. It's okay. Slay queen nyalo bedo ni hero dhi dwaro nyathi. No, she's not a slave. She's not a slave. She's a mom. Iwinjo. Dongo do temo slave wa ni ngani speaker no repe. Donc the other mutual. Benge mutual agreement. Mutual ina. Mutual en winjirgo. Iwinjo. Okay. Benitiro chik moyiene nyathi manyako mondo mi okwa child support ne nyathi pok onyuol. Yes. Where? Ochamango odowa. Iwinjo. Nyaka wangi list. In advance. I prepare in advance. Iwinjo. Jaduong amako ich. Koro 25M. Ogo kwano mane? Jaji mane mogolo? Mogo kwano mogolo? Maybe no go 25,000. Ogicho woka ni 25 million. Iwinjo becho dowa. Iwinjo. Leo nasikia kukura mahenjera. Iwinjo kiko nyako pang ne jaduong. Wanyisi joma nyiri. Bede uru joma dimbore.
inyalo bedo ni dates jatelo mideo. Onyalo bedo Speaker of the Senate, Honorable Ken Lusaka. Ndio. Onyalo bedo Dr. Mukisa Kitui. Mar president benyocho bukrugi mar president. Be uche kubukuru. Nier gi nyithindo di. Nier gi nyithindo. No. Mombasani. No. Wabedo jomo. Wabedo jotend waluo. Iwinjo kisemiyo nyako ich. Nyako mi mana garama. Iwinjo sach. Oh chunya lewa. Nyauna chwa. Iwinjo. Nyagigo ondiko te. Give me your list. And I want to support Mama Aida. Mama nyoche wacho gimalongo. Wacho namo. Mama tano tena. Mama nyoche wacho namo. Mama wacho ni kikbobondre uru ni kama mheshimiwa seto itinde wuok Tongaren Umias iwinjo wangapala urdi buoro iwo choto dom kin gi nyithindo gi moro ka in gi nyathi moro ka moro obia mapema obwok chon iluongo ni outgrowers iluongo Umias outgrowers association iwinjo omiyo mano dhi miyo onge tulo otherwise VIPs kotho ang'o momiyo jadhier kotho to pok waneno ni ng'ato kotho ka en ja pesa kore ka gibuko ni ando inchan jao jarag bicha nyocho bukoru jarag nyocho buko kebunto iwinjo made I support you in fact anadhi kelo outgrowers ga ikelo kanye donga kelo mondo gidagi min iwi okonya keta ni nyithindo nyathi odak sori ioro child support gibika mondo gidaka kaka mora chiel wasemo ke kendo liel anomoni makoyo MC Jaka Kamega Spandita safugoto ngiso wakalo gode Gauri wadadhi nyaka county ma Migori the great Migori great county of Migori. Thanks to Dr. Raila Amolo Odinga for devolution and thanks to Sirikal Matiyo, His Excellency Zakaria Okoth Obado inongoni woduriri who wants to be president odabedo jatan pinyo wacho mara beach mara piny Kenya to kapok wadhi kanyo jo Migori jago moro chobukore odhi oyango im ng'ato aram iwinjo oseyang ang'o momiyo timbe gi timore mana south the great county of Migori donge south dong rumo kama gambo kanyo kudonjo Migori na wena nyaka ni kel south aye one central one kawuni ja central okija western go touch gi western iwinjo koro jamani dongo poko ra dhi loji ng'ato ogonyo yi oyamo osoyo gunia otinge ng'e odhi ng'ato siple moro mo kod bwana ang'o mitingo gunia iweri koda bwana adhi kuma dhi no nyisa gi mitingo gunia ato donge ng'ano mayo gunia kong'yo gunia tapenyi wacho kanisa mepimo gi nyambe imni benen gi sembe koso mana sembe tinde onge sembe bwana min sembe macha tinde onge sembe macha plastic mar China kor ato donge jamani ochako ikode ka ni bwana gini nyakiket piny ma im ng'ame yang'oni atodong koda rengo da odadhi chikore korchia atodong sinyange mogenge bas omake atukimake ni ogunjo gamen ochom maka police ter poden ka police nyaka sani an gima luoro sani adwa wacho for free ida wacho na kara Bruce Lee Jet Li girika makama na no yuma okawoni kakuru tinde Chinese go mana ne Chinese idiemo Chinese jago ni mato ja Kenya jago ni nongo ja China kusija China mali nongo ni China wacho ni chingwang kusija China ndi versus wonwang iwi that is the trend iwi okunya kelo no covid tibiri go dala monde wa be ikao kae to monde wage inyo ni moro nyuolo nyathi chalo ja China nyathi ni wang chalo kama kae to chwode penye ni mabe nyathina ni blame mana chiemb China moja chama okay no mane ka timo achako chulo jo China gopi mo wan go nyuol ngi chuo to karate is overrated an gima yen sani amen gi amen pek mo ingo nini karate okawuoni koro Governor Zakaria Okoth Obado His Excellency the governor owacho ni okay ambe an gi chamba moro ka yes People's Democratic Party that was the party for Omingo Magara ber tinde mare ber okotamore slogan nen mamlaka kwa ngoa kwa wananchi ber okotamore wachane kidhulu mamlaka idwangi sodani nyaka idwa uso manifesto ne dani dani ni sorry teko amiyo jopiny
teko kuom jopiny. Teko mamlaka. Teko mamlaka. Eh. Koro. Ni nyero. Ipingo gavana. Sirikal matiyo. Mano sirikal matiyo. De manka. Bigori pi manake kamega thuru. De manka. Nikisema PDP mamlaka kwa ngoa. Kiwacho ni PDP teko wa mio japiny. Bas to ODM. Achuru kamano. To ODM to. Tuko mbele pamoja. Koro gavana Zakaria Okoth bado. Yes. Owacho ni bende owuoy moromo. Otiyo ko tamne mar ariyo kaka gavana ma county ma Migori. It's okay. Mano ni kare. To koro apenji. In gi ratiro mar chung bedo jatend piny owacho mar Kenya. It is your democratic right. Party ni mar PDP. It's okay. It's all right. But. Underline but. No. His Excellency Okoth bado dwa chung president. Iwinjo. Joe tieko tam dwa chung president. Oparanya dwa bedo president. Why is it that when kobiro Nyanza ka, it's a big issue. Iwinjo to Joe giri dwa chung. Iwinjo Joe selando ni dwa chung governor. Oparanya selande. Mutua Alfred okwanya bedo gi rwedhi ariyo kula chiel. There's a difference between His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mano kingpin of bedo president. My last time ne tudwa hedhoru in bedo president. No. Kon ngamori governor tiek tam ni pacho kata kidwa chungile machielo to mara. Koro idwa ni governor obi ochung mbunge kata MC. Ochung kata mbunge kata senator. No okay. MC to yengo. Ochung kata senator kata women rep konyalo. Koro uketo governor gisuku donge. Iwinjo ne governor as a democratic right. We obi ne kidwa timango. Iwinjo baba mang'eyo okinya donjo kuom gi wi. Koro we obi ok do Dalmas ilongo ni Dalmas anyango tie. Apenji. Ida pimo governor ge Mheshimiwa Dalmas. Bingi Dalmas. Dalmas Ai. Dalmas gikanu yamba kala uzi wacha mchezo bwana ngani podi haya doing Lawrence Akinyi oile mano mea machomba Kisumo bana ngacha nemio baba koyo baba koyo ni oile mea usiwo babo kalo kondele cho kore yo machia Berto Berndi jatelo nyalo bedo lek mar bedo jatend piny owacho any Kenyan kata kamano timing karach kata mana joma advice nyalo mi free advice Your Excellency. Paradirio nitiere lemo minyalo yiero. To konego bene kikono stations mabende wan kolo waneno lek lisasi no serumo. Lisasi no rumo kure bwana. Wan gi cartridge bwana. Wasemo kendo liel. Nando moni makoyo. Sije Kakamega spirit so. Siaya County. The great honor, the great Siaya County. Okinya longa monyuolo ruedhi. Ay. Ya wuot luo ma wigi ler. Akia pingo. Achiel kuom gi the working constitution. Bedmos, wachako gi malo. Obama, woda lego. Okay. Owad gi chelo ngoninga. Obama Junior. Owad gi chelo ngoni Malik Obama. In fact, aparoni senior was even popular than Kongwe Manokepe. Changi ya Manokepe senior. But senior no konyo Obama. Then Marario. Owad gi longo nango. Malik Osio Trump Iwinjo His Excellency Wodi Chief Cornelius Amotrasanga Jamgor Jabilo Atiyo Toloda Aloso town koso kalos Marangwen wangi yawo madongo Senior Council the working constitution James Agri Bob Orengo the next governor of Siaya County Kikepeng Aspa Mano tifa kozo. As per research research for men man tifa kozo. No. Wolf no di kure. Then one His Excellency Hon Otienda Molo. The next deputy governor of Siaya County. You can take that to the bank and keep the receipt. Manoja Matungu. Wadgi Elizabeth Ongoro. Ineno. Nyamine mano loose ground Martin. Mato siduge wang. Bas. Kineno wechi mag BBI appeal Building Bridges Initiative otokoso chiro Kisungu dongo kanyo presentation macha Kisungu machiro BBI monju paro noto awinjo terms kaka my lord Wikipedia Khaminwa iwinjo jurisprudence jurisdiction gimomora iwinjo the most senior counsel Jaduong Khaminwa No, watch now. John Khaminwa. Watch now. The president is abusing
the constitution chaduong chone go beni wero lala by ni nyithindo nyikwayo dala Kae ti chaki winjo Nelson Havi Majato Slay King the president can cease to be a ngoa Wanjiku to be Wanjiku when he becomes a ngoa even Jokinya wacho ni president oken Wanjiku to en Uhuru is Muigai. He is not Wanjiku but he is Muigai. Benito kama kelo awinjo kama kelo Kao nyo kaka jogi kata okinde gi dilong the learned friends notimo twak yes. Evidence presentation Barona 2017 petition files rom kama warito ruling files chalo liech but aparoni king yogini yes ode dikanye aparoni there are two likely scenarios as a lawyer iwinjo in a lawyer I'm a lawyer but practice yeti practice kanye donga lawyer mar jaoda bwana Yesu be lawyer na iwinjo Gimaniti ka two possible outcomes. Yes, one the appellate court. You mean your terms mag law? Appellate court. Yes. Iriak. Bana nyongo se project kumogome. The appellate court is likely to uphold the decision. Okay, the appellate court is likely to uphold the decision of the lower high court. Court masani nyalo loko nyalo loko mo gima court machielo ma high court no wacho mera giketho no sa yes gini kuma dhi onge wacha wacha dieri une mugo bibi ai de to ge ka wacha wacha dieri ko wuondre kanini mabero ngato. Yesterday was International Reggae Day. Reggae has never stopped. Rumba kende manyalo chacho reggae wasemo ke kendo liel ana moni magoyo MC jaga kamega spandito safu boto koro wuod loka moro mae gima mora mogik nyathi manyako iromo gi wuod wegi moseloso yes idwa ni ma obed wuon plod kaka ini seloso ilamo ni pin uchamo radio utieko te koro radio to do uchamo radio do nyokana ho aya SBP koro nyako yudo wuoi yes udet to chunyi mayeye ina ndo adwa na chama ngani acham fete acham pesa ne tabia no nikaluoka nyako neni to se classify ni matongege mangege mambuta inyalo chwere pensela haya koro wuod wegi ni wuod loka wuod thurwa economies modo gero nyaka minu to gero ne minu dala gero ne mare dala bungalo siayaka jothuru Nyisiaya kiki wach ni mano jadak macha nyar sia nyara lego tak chumbe nyar gisela alego dongo gota nyar gisela gotongi busi ya funyula gikanye koro dwaro kufunyula ya leo no nyithindo manyiri wabedo ujo moriere koro wuod inano wuod loka ni otimo gima kare ana support okinyal chamo fecha achaka dia gerni mama what kae to samakura bro na dikora bro propose dala makura bro kwayo wuonu gi mama mondo miera tiro mar nyuomi tidis ona nyako no noko chuno ngano ni mondo ogerne mingi iwinjo ogerne mingi no decide to a personal choice or decide ni bwana kata kae ringiewo mo gero ni nyaka minu bangalo kata bungalo era gimoyuma iwinjo mani bro kwano ni bwana ka machape na gedo ko kitam nyanje wono kotimo kare wono timo kare okmukot kate iwinjo kaumini nyako no nyuom apenji chira oktimre sa wanonge chira bwana kaumini nyako nyuom mini nyako wasemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega spandita safu goto miso koro mos jamiro moso kawuna dwa moso an gi boda yangu yote wholesale ada moso mtongwe fe likoni fe iwinjo mshomoroni magongo iwinjo mano mwambazane okuchuda tudor je chuda adwa moso mine man Jubilee Market Kisumo ay oero osemoke maka sabiki yote jomadhi eliete prof no acho ni punguza matanga outside catering punguza omiyo mine ma uso Jubilee kanyo ywak but wacho no curfew to bernde to bede uruni uketo gimoro ni ya wan kaka joma mine sa achiel otieno ni mano pod kiny mokalo moko nyalo chwero rech mwa los rech mwa wang rech nikoch kwa uso rech manumu pare uru gino nyadire haya kazemo so joga te factory settings yote kwa moso nini jaod karan muhesh no wacho ni nyinge ga nyingi duogo jaod bedmos jaod mahesh
Iluongo ni former former MP. Former MP Karani. Mama Sabs. Mama Sabina. Ero kama na inyaku mkete Lolwe TV. Mama Sabina. Maro se muke. Kabisa. Medikete mana kajuma. Basa mwarito. Mwarito. Basha. Osemoke. Yendolia. Ana moni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safu. Nyakanyuma manyen. Medikete mana Lolwe TV.